first year atokoro chako pidho wiye ochako rwako longe maraged nyithindo manyiri wacho ni ponono ni dhi gi lewni mag kitenge tidhi first year kacha kochopo second year atokoro iweyo ibolo kitenge bathi chako nyiewo mamoko kata kamano paro makamaga donu makna matin adonu adhi achiel kachiel nyaka county ma Homa Bay watudre kod jafombo marwa e county ma Homa Bay Ali Beach oyawre Ali Beach ka intiere county ma Homa Bay ichiew nado kinyi makawuono inyalo ngiswa no kinyi makawuono intiere kanye gi sani to iluonwa chenro mane ang'eni jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang ka achiel kod Raymond Omollo jagoro mongirore e migao mar arita nonego bed ni limo Homa Bay kawuono bende inyalo ngiswa matut kotudore kod mano abich. Ero kamana inya Joyce Odiwuor ka intiere studio Nairobi awinjo kidhi nyime kod twak makare kinge weche mag rwakruok e mbalariany kata kamano wabro ng'isi gigo eko ma kawuono waluwo e county ma Homa Bay kaendi kendo kaka inyalo neno wantiere skund yawuoyi ma Orero mantiere ka Chudbura Marangwe kawuono mana kaka wacho no endo wan kod jodito mawuok e migao migepe mopore mag sirikal kama oting'o jagoro mongirore e migao mar arita Laktar Raymond Omollo nyawadgi ma ongirore bad migao mar somo ngire Belio Kipsang ka achiel kod jagoro mongirore migao mar chweche mano an Wang'ombe ma biro timo limbe e county ma Homa Bay kaendi kaluwore kod chenro mag tich mopogore mag biro timo mokwongo e skul sekondar ma Orero mantie sub county Marangwe ma wantie okinyi ma kawuono kani en Laktar Omollo ka achiel kod jagoro mongirore ariyo go eko biro kwongo timo limbe e skund yawuoyi ma Orero kaendi gibiro bedo kod chenro mar pith yien kaeto bang'e gibiro loso kod jopuonjre ka achiel kod jopuonj mantie skul kaendi kapok gidhi achiel kachiel nyaka e skund primar Marang'i ma bende nitiere sub county ma Marangwe kaendi kama thuon limbe margi kawuono nitiere waseneno ka jagoro mongirore Raymond Omollo osebedo ka limo skunde mopogore e kinde motimo limbe mag gwenge mag Nyanza kaendi mar jiwo jopuonjre ka achiel kod jopuonj e skunde mopogore ma gisome to pek wach kawuono biro bedo e skund primar Marang'i ma bende kama ne Raymond Omollo some higa mag 1993 kendo kawuono wach mantie kanyo en odiochieng' somo ka achiel kod dhialo odiochieng' jogo eko mano somo e skund primar Marang'i kama jagoro mongirore Raymond Omollo ma biro bedo wendo modhial kaeto iluwe gi jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang kod nyawadgi ma ochung'ne chweche migao ma ochung'ne chweche mar oganda e pacho kaendi an Wang'ombe wang'eyo ni chenro weche mopogore mamulo sekta mar somo nyalo biro wuok e kinde romo makamano kech wang'eyo odiochieng' manyoro ne piny owacho kokale migao mar somo barua mano ndiki kod jagoro jatend migao mochung'ne somo e pacho kaendi Ezekiel Machogu ne ochiwo thuolo ne kata noseyaw mbui ne jopuonjre mano timo penj mar mar higa mokalo mondo giyud thuolo mar timo oro kwayo margi e mbalariany mopogore mowinjore bende gidonje ka achiel kod kuonde tiegruok mopogore ma onego bende gidonje kendo mbui makamano waneno ka migao mar somo ne oyawo odiochieng' manyoro kendo wang'eni en achiel kuom gigo eko ma jagoro mongirore migao mar somo biro chiwo ler ni to nyaka sani chenrono dhi e yo machalo nade to en ang'o gini monego bed ni jopuonjre timo maneno ni gidonje e mbalariany ka achiel kod kuonde tiegruok mopogore mowinjore bende gidonje bang' kane gisetimo penj ma klas 12 higa mokalo bende wang'eni wach mosebedo ka kelo fwere e sekta mar somo e pacho kaendi waneno ka nogol chik mondo mi wach mar chulo school fees kata omenda go eko mag somo kokale lai mar mbui mar e-citizen ma bende waseneno kosekelo osekelo pek ahinya e sektas mopogore pacho kaendi bende wageno ni jagoro Belio Kipsang biro loso kotenore kod wach mar sirikal kokale migao no dwaro mondo mi chul school fee kod mwandu mamoko mitiyo gi weche mag somo kokalo lai mar mbui mar e-citizen bende wang'eni jagoro mar arita kwe Raymond Omollo en migao mar ochung'ne arita kwe kod weche ma iye ma pacho kaendi kendo wang'eni kama obede ok nyal koso moko mulo weche mag arita kwe ma mulo piny Kenya kaendi ka achiel kod okenge ma migao mar arita kwe oseketo maneno ni piny Kenya obedo makare weche mag arita kwe ka achiel kod weche matek ma osebedo ka mulo sekta mar arita kwe ma pacho kaendi kama oting'o wach mapek manotimore stesend obila ma Muthaika Nairobi kama jagono manoketi stesend obila nowuok e yo ma ok ong'ere kendo waneno ka apisas 4 mag obila mane rito kanyo endo ne osegol e tich wageno ni jagoro ma
mongirore migawo mar rito kwe Raymond Omollo nyalo biro loso e wach machalo kamano nikech en wach ma pod omako piny Kenya kod migepe mag rito kwe ewi kaka ne janjore nendo oposore mowuok e tesend obila ma Mutaiga ma nitie buro Nairobi kanyo endo. Ka ok kamano Joyce abro we mondo dhi nyime kod twak ma wan go Ramogi TV kawuono ka wan to pod wago tach e Orero kaendi kama jogoro adek makwana go eko biro kungo chope maloso gi jopuonjre kaendi kaso gidhi achiel kachiel nyaka skund pai marang'i ma bende nitie sub county. He knew how to accommodate everyone in all your weaknesses. He was always there. Ramogi ajuanga mano alia beach ka entiere county ma Homa Bay. Inso kanyo ne entiere school mano mara Orero Boys mane county ma Homa Bay kama bendi geno ni jagoro mongirore e migawo mar somo Bilio Kipsang ka achiel kod jagoro